Jopiny kod jogo manie sekta mar ohala mathoro tiyo gi teko stima e kaunti ma Homa Bay koro nyiso geno ma gin go ni yawo dag stima ma Sondu, Ndhiwa, Awendo mane kambi mar KETRACO timo nyalo biro konyo teko kata tieko wach mar lal stima ma saa ka saa e alworano. KETRACO ne oyawo ayanga lain no mabor mar romo kilomita 69 mar chako tich ka dwaro margi en neno ni stima obedo moromo e gwenge mag Nyanza. Ko chenro mar gero line mar stima kawuok e dag stima ma Sondu to kale substation ma Ongenge ka chudo bura ma Ndhiwa kendo chwe nyaka Awendo e kaunti ma Migori gidwaro matieko wach lal mar stima ma kinde ka kinde gwenge mag Nyanza. Odiochieng' manyoro KETRACO no yawo dag stima no kendo chako ayanga chenro ma ke stima line no kawuok Sondu nyaka Awendo ko kale sub county ma Ndhiwa. Jopiny kod johala matiyo gi stima kinde ka kinde kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak mar lal mar stima mar chenro mag-gi ka gin kod geno ne yawo dag stima no dhi tieko lal mar stima ma saa ka saa. Akaw thuolo makende mar go ne KETRACO erokamano and the sitting government nikech koro report ma waseyudo from KETRACO en ni their new line mancha gigero biro miyo stima bedo sustainable and reliable. Odhi konyowa kaka the business community. One, ngimawa is anchored in ohala kendo oilwa are anchored in power. Wan go ne kaka stima ok nyal lal to en ng'ato nyalo tiyo tije maweni tije no tich orome gi kama wego no, lakini ka stima lal to wan gi problem. To ka stima ok nyal lal to en anyalo tiyo mawe tija kaka mawe gige na kane nikech samoro stima lal to gige na nitiere on. Koro ka stima duogo to ka gik moko ne nitiere on to yo wila wegi ka gin off ka gin on to stima nyalo duogo maketh gik moko. Ka jogo matie garaj manitie boma ma Homa Bay wacho ni lal mar stima ma kinde ka kinde osebedo ka hinyo sekta mar Jua Kali kendo osebedo ka miyo giyudo lal maduong'. Ondamo ma KETRACO okawo mar yawo dag stima no giwacho ni biro kelo negi fungruok maduong' e sekta mar Jua Kali ma gisebedo ka gitiye. Weche mar stima to wasebedo gi tabu mang'eny ahinya kendo ahinya wa joma tiyo welding iyudo ka seche moko ni pango tich kendo osemi tich mondo mi ti to ka piny rute iyudo ka ok inyal tiyo. Kata ma joduke ma wan go ka be iyudo ka samoro gige ma giuso chalo soda ok ginyal dhi maber nikech koro joma madh gi onge ok gibedo maber mondo mi giti kodi. Kaka nyoro chakre nyoro ka stima kanyo lal kwa tiyo ne customer dhawa iyudo ka wan gi shida mang'eny ne stima. Koro nwa kwa ni yawo stima ni onego bed ni jotendwa mantie malo onego ng'inwa kaka ikonyowa nikech inyalo yudo ka customer koro watiyo ne samoro loso kata dhot moro to ng'ane be dware kobiro koko monji gi lony karimbi koni stima lal embo neno gi wang'e koro chuno kaka inyudo stima nyolal kiasa 12 nyaka kawuono. Juma mokalo KETRACO ne ogolo chik ne jopiny ma pod oketo utegi e kuonde ma line wendo luwo mondo mi ogolgi oko mar geng'o masiche manyalo jukogi nikech line ni kod teko mar stima modhuro maromo kilovolts 132 ka komishona ma Homa Bay Ronald Muiwawi wacho ni yawo ayanga dag stima no dhi tieko wach malal stima e alwora ma kono. Tutakuwa tumeregesha nguvu za umeme katika ambao umeme ambao unatoka kule Sondu kuelekea Ndhiwa. Kwa hivyo ile line ambayo ilikuwa imetengenezwa na bado ilikuwa haijawekwa zile nguvu za umeme, tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Tukumbuke kwamba tumekuwa na matatizo ya umeme kwa muda fulani hapa Homa Bay County. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi kaunti masea kama pith mar jamni kitiyo gi yo machon en achiel kuom gigo